Mag tuke Austin sikutwa norenye tim rugby mar KCB e kinde mane tim no dhi nyime gi loch e tugo akare tuke auchiel bang' lo tim mar Nondies points 53 kwa boro e tuke mag Kenya Cup mano bagi alap Mangong Race Course. Lionel Agility no lo ne KCB points 3 mokwongo kapok jatugo Ian Mumbwani lo ne Nondies kendo keto points maromre dakika mar 14. Sikutwa no lo try mare mokwongo ne jobengi ma KCB kapok omedo try mare mar ariyo e tugo e dakika mar 33. Bang' jotugo wuok e yweyo tim mar KCB no dhi nyime gi duoko maber kama jatugo sikutwa no lo e try mare mar adek. Joloch mokalo Cabra Sugar, Menenga Oilers kaachiel gi tim mar KU Black duto no yudo loch e tukegi. Nondies, we knew they were going to bring it in the first half, and which they did. And we went during the breather, talked about what wasn't going well. We fixed it, and we have a score. And for the games that are coming up, we'll just take one game at a time. This weekend, we focus on Oilers. After that, we focus on Impala, then Cabras.